Twitter kaachiel kod Facebook. Kawachako endi mor gilo nokwako gwenge mopogore opogore pacho kaendi ka migawo mar somo nogolo duoko mogik mag penj mar klas 8 KCPE. Ne en mor ma iye olungore ne anyuola mar Charles Muturi Warutere mar Riara Springs manobedo jaloch kod max 428 e penj ma higani e Kenya mangima. Lwasi ne chalre bende e skul primar mar Rae Kanyaika e kaunti ma Kisumu tok Felix Ochola yudo max 426. Kaka Simfros Okenda leronwa, Lox Ponde kod Josephine Jos magin jolendo e TV mar Ramogi bende ne orienye penj go. Chutho lai machon mar somo mar 844 skul primar. Mana kaka pile kor lwasi nopong' gi ilo mar joloch. Jopuonj kod jonyuol nobago nyasi mar nyiso mor margi kaluwore kod kaka jopuonjre notimo maber e penj maduong' ma higani. Charles Karimi Warutere mane somo e skul primar mar Riara Springs, Nairobi, e japuonjre mokwongo e penj mar KCPE ma higani gi max 428. Warutere manobuok winjo ni ene japuonjre mokwongo e pacho ka mangima oduoko erokamano ne jonyuol kod jopuonj kuom duoko maber. For me, I was woken up. I've just had for 28, and I found out I was the highest. I was for first. I never believed what happened, what my parents were saying. But then later on, after I saw the marks, I decided. I said that God has helped me, and as the God has helped me, God can help many other students. They're coming CBC. Jopuonje mag Charles opako luoro ma en godo kod tich matek manokete sombe. Nen self-driven, nen gi intrinsic motivation, nen nyathi mokinyal dhiro, nen gi luor mang'eny kendo notiyo matek. E kaunti ma Kisumu, skul primar mar Rae Kanyaika imogolo japuonjre motimo maber. Felix Ochola oyudo max 426. Wakwongo agone Nyasaye erokamano kuom konya. Agone nyaka jopuonjwa erokamano kuom kony ma gisekonyago machopo kae. Awinjo kamor ahinya. Maxi Machal kod Hadija Yunis masome skul primar mar Light Academy County ma Mombasa. Jeremy Rotich bende noyotimo maber e penj ma higani kane oyudo max 424. Mana kaka pile, skul primar mar Lakewood Schools Nairobi ne okorem chope listi mar skunde motimo maber e penj mar KCPE. Kuom nyithindo 300 gi wiye manotimo penj ni, maengo nyithindo 20 noyudo max 400 kadhi nyime. Sunday Hamalawa e japuonjre mokwongo kod max 421 kiluwe machiegni kod Odhiambo Ronaldo Tieno moyudo max 420. I have had stories of children who passed in the KCPE, but they changed their morals and afterwards they ruined their lives. And I've also been told of stories of pupils who did not pass in the KCPE, but because of their upright morals, they excelled in life. So I would tell them to walk an upright path. Ronald kod geno mar dhi skul sekondar ma Mangu kaka konyo chopo kare lek manergine ni godo. First choice of school was Mangu High because that's where my uncle once told me that he wanted to join that school, but due to some other circumstances he couldn't make it, so he wanted me to be the first person to join that school in our family. Anyuola mar Ramogi TV bende chiwo puoch gi pak ne jolendo magwa Josephine Jos kaachiel kod nyawadgi Lox Ponde ma bende orienye penj gi. Josephine oyudo max 414 ka Lox oyudo max 387. Kakoro piny Kenya loko toke ne penj maduong' mar KCPE. Jopuonjre motimo penj mar KCPE gani ma bende osetime pacho ka kuom thuolo mar higni 38 biro dong' e historia kaka jopuonjre ma bende oloro lai mar somo mar 844 ka giyawo ni lai manyien e skunde mag primar mano mar CBC. Ne TV mar Ramogi kowuok e skul mar Riara Springs, Nairobi, nyinga Simfros Okinda. Kapod wantiere weche mag penj